en adier kose ok en adier. Mano ok en tich mabro dhi kodwa maber. To wadonja ni weche mag loan ke lo bende en achiel kuom gima nuwacho nomiyo ng'ala mambele. Fuok ni kanye sie nikech wach mar lo nitiere migawo mar lo. Jogo mamiyo ji oboke maricho koso jopiny ema loko oboke gi. Fuok ni kanye. Gima timore en ni lope mag sirkal, jogo matiye sirkal seche moko kawo logo to loko margi. To mondo mi kik make, odhi okawo lono, koseloko oboke mare, okawo title deed no, odhi ouso ni ng'at machielo. Inyalo yudo ni lo mano kwal kuom sirkal, ng'at madwa chake gede kata develop en ng'at mar adek kata ng'at mar ang'wen. To adier ochakore kod jogo mantiye sirkal. To mane gima ji jomoko ne penjo ka endi ni gineno ka ntiere umako mana joma ne piny. Joma dongo ma sirkal kod dak waseneno musemako muwacho ni ma endi en achiel kuom joma no yako lo kokamano to nomiyo ng'ato title deed ma fake. Mita joma wacho kamano mita pok oneno news ma umiyogi. Nikech pile ka pile wanyiso jogo mwasemako, wanyiso jogo lope mwasekawo, gin lope madongo. Gin cases mag jogo madongo. Nyocha ni apan ji nyocha neno kawamako minister machon miluongo ni Najib Balala. Mano ok en ng'ama tin. Governor mar Kakamega kani manyocha ok en ng'ama tin. Wan kod cases 100 mwasetieko higa mar 23. Gin cases momako jok madongo man chon kata jogo madongo man tie sechegi matiye sirkal maduong' kata tiye sirkal ma county. Omiyo ok ang'eyo to ere gimomiyo ji wacho ni ok wamak ji madongo. Kanyalo pimo ni kata mana matin tu. Chakore dwe mar 9 chakore dwe mar 6 nyaka dwe mar 9. E report marwa manyocha wachiwo, nyocha watero cases 43 mondo mi otere court kawamiyo DPP, Director of Public Prosecution, keche en ema nyalo tero cases gi court. To kuom cases manyocha wamiyego, case ma museum maduong' ma ng'ato kwale $490,000. Mano ok en pesa matin. Case mar Kenya Power, Ketraco, $1.18 billion. Case mar nyithindo manyocha dwa dhi somo Finland, $1 billion. Nyiewo mar Telcom kod company miluongo ni Helios, $6 billion. Gedo mar Utalii College, Ronald Ngala ma Mombasa, kamokwalie $1.14 billion. Siaya County Government, $1,400,000. Anyalo kwano gi mang'eny, akien mago tin kuom jo Kenya. Dhia mbele gi kwano gi kamano nikech pod adhi winjo $1 billion